Machigni kamoro mora ma inti janeno mar LTN sani ndi en tarik achiel madwe mar abiriyo kawuono ni ndi ka waikre ka ndi kod magi ka ginonro mar oboke ochako dwe manyien pa wach maduong' mantie ka ndi oboke gi kedhi 100 kachiel winyi to kore nang'o mantiere oboke gi kachiel kachiel mola hinya mago kombe bende sani koro nitiere koda ka pek oboke gi ki an oboke adek ka ndi oboke mar The Standard, oboke mar The Daily Nation kod oboke mar The Star. Magi kaka abro chake achiel kachiel oboke mar The Standard. The new BBI army mai wach mantiere kaendi nisani makoro gin jolweny manyien magi mag BBI. As the Building Bridges Initiative team yesterday is prepared to exit the scene, legislators drawn from both houses of parliament are rolling up their sleeves in anticipation of big task of delivering onto Uhuru Raila agenda, and this now squarely falls on their shoulders of the select few. Erokamano na machima chakani nikoro sani kumti magi kore joma koro nikoro ejema koro bro tayo chenro we kuma BBI ngisa ni kore jol wenye manyien mag BBI no kanyo kanti senator Samuel Pogisi, senator Orengo, Mbadi kod bende senator Kakamega Cleophas Malala. Nitiere kaendi Amos Kimunya, nitiere kaendi Kang'ata Irungu, nitiere kaendi speaker Rio Magubungi gote, gagini Kenneth Lusaka kod Justin Muturi. Gino sani kore wachini koro gibo telo ne weche goeko mag bene niko sani koro BBI uchopo lek ma idwaro. Ler mantiere kanyo wach machielo mokwongo kaendi en ni sama chalo kamaendi en ni koro sani owene thuolo jogo eko mag joma ondiko ji, employers mara mondo mikoro ne ka gibotimo CBAs mago eko masebedo godo koda kamago eko magin joma tiyo negi tene koro magin winjruok kata giri mitimo time kindi jogo eko magin jotich gi joma ondiko. Koro wach ni koro sani koro owe mondo imanuendo kik mondo mi olwa hinya owe ne ng'amundiki ema koro bro ng'ento koro botimo kod yango esechegi. Mane ler mantie kanyo. Muslim leaders reject reproductive health bill. Mewach mantiere ni koro jodito mago eko mag jo-Islam kenda jodolo mag Islam otamre report mar bill masani koro nitiere mano endo mewacho ni en bill mar wechego eko mag health. Muslim leaders have rejected the reproductive health bill, which provides that all individuals should attain and be able to make informed decisions on sexual and reproductive health. Mana wach mantiere gino sekelo ko mang'eny no kata ka bende jokristo bo tamre dware mondo miong'i nang' mantiere iye. Men and women who will shoulder weight of BBI report mano nitiere kanyo endo sama bende koro Muturi wacho ni take corona test. Muturi urges MPs. Ministry of Health staff have set camp at Parliament for the whole of this week to test legislators and their staff for COVID-19. Manele mantika nyo sani koro yeboti mne jogo kuma gin jod bura non rogo kuma COVID sama bende koro wacheni koro niti jod bura rema sani ni koro nitire koda ka COVID-19. Duol mochung' ne weche makedo kod weche mag ngima oganda kata mag iko mag thieth ngima piny mangima World WHO mawacho ni koro kware kama ginyalo bede marach moloyo nikech pinje manyositimo maber gi lockdown sani koro golo lockdown go eko kae kendo koro ni chako medre kendo aye be wacho ni koro nitie kendo bende kendo virus machielo nitie kute manyien sani kendo koro biro wacho ni magi nyalo bedo marachie moloyo magi kima corona to gintiere kuom anguro to gin yodre nitiere China magene China ka matimre China ka India kene gimoro amora in corona ni jugo kuma China magi be wacho mani do na China ang'o matimore China mane wacho mantiere kanyo. Counties to set up their ICUs sani koro wacho ni koro counties be jaga koro bedo koda kama magin ICUs, intensive care units achiel kachiel mondo mi koro county ka county ubed ni nitiere kama inyalo tere ng'ato kapo ni koro medo ngima mane koro ni akere kigida mondo mi koro kony kata ores ngima mane wacho mantiere kanyo endo sama bende Uhuru odogoro kama na nyane timu ndo mar Badi mane ndo mar NMS asani koro nokawo thuolo matiyo Nairobi County kaendi sama bende koro Sonko nchane othich oko ler mantiere kanyo. Bajo somo gi jondiko nitie ka ong'eny kendo otiapa. Be agile, a branding guru's guide to lasting business impression. Mane wach mantiere kanyo endo maendino boke malang inyalo some mondo mi inente nang' mantiere kanyo. Kiraitu Munya renew their battle for political supremacy. Mane wach mantiere makoro Meru kuja chande koro Kiraitu kod Munya sani koro jocha kod kendo mage joge kuma ga yuaro king'eny joge kiware ga enya achiel ne governor achiel ogolo machielo. Wachi maduong' tika ndiye weche mag tuke ne former Stars keeper Musa hospitalized me ndiye Musa Otieno otero sani koro otere mane ndiye othieth kane ntiere koda kamago kuma gin midhusi maler gi ero koro koket kanyachiel kachiel.
home comfort for Arsenal as they secure European position. Mai wach mantiere ano ka indika wach ni kuro Arsenal kuro nyalo timo maber ke kuro gintiere gidhi tugo dala. Mai wach mantiere ka india chirka kaka uno ni india Arsenal bro go kod Norwich City, Bournemouth bro go kod Newcastle, sama ben Everton bitu kod Leicester City, West Ham bitu kod Chelsea. Magi kigintu kete mako no opange. Liverpool club wachoni bisani akuchunya ka kuro nyeu jutugo mang'eny ahinya. Mane wagi ma club wacho kanyo akuchunya ko nyeu jutugo mang'eny kata big signings akuchunya nyaka bi mano ende club ma Liverpool. Man ler mantiere kanyo. Oboke Mother Daily Nation. The return of sports betting. Controversial tax bets placed. Controversial tax on bets placed, which saw most companies exit the lucrative Kenyan market, has been dropped in last-minute amendments to the finance bill Kenyatta signed yesterday. Sani koro jo betting nyalo ka ndima ituke mago ponono. Ngini ponono ke yudo kata ke yudo. Magi ekikoro tuke go maga betting oponono. Ntugo mado mabende jo mang'eny boso jo kod omenda mang'eny ahinya to chuni en gima besa moro keto ji akere kikimoko ni kare. Wacho chiro matika endi as a victim waits for justice his life goes on. Mind yen Babu Owino. Hinsani koro Babu Owino sani endi kakoro nose gichielo magina koda magina macha DJ Evolve. Ene gimane dhi nyime kaka nyalore. Tonga machilo jorito mamondo mikoro owinyi to koro ibro miera tich odiochieng' mane. When Embakasi East MP Babu Owino is not bragging about his achievements, he is fighting people on the internet for reminding him of the attempted murder charge against him for shooting Felix Orinda, popularly known as DJ Evolve. For his victim, however, the last 6 months have been hell. An interview on NTV has awoken interest in the case, and Orinda can hope for justice. Mewachimantire, Babu Owino enodhi nyime gi ngimane kaka nyalre. To mane ochilo koda kama gina chane to pod rito mamondo mikoro mburo ng'adi mondo yud ratiche wach malich ahinya. Ruto allies see silver lining in BBI report. Jomasi Ruto sani ko wacho ni gibende kineno ka nitie ler moro e report ma BBI ni chal ni gidhi sire chiel. After months of threatening to derail the Building Bridges initiative, Deputy President William Ruto's allies now say they are ready to support the proposal to expand the executive because it could benefit him in 2022. Kuro mind gima kuro apani sasa makinyo kumerego. Wengi ni mondo gimoro losne ng'ato. Kara mondo los gima bro konyo nyithinde wagi nyiko wegi mabiro. Ing'eni koro Ruto bende yude lemo moro kanyo bende chako chodi, ng'ama chelo lemo moro kanyo bo chako chodi. Bibi ni koro klose mar mondo mi okonji. Konya ka joma nyetemo pinge. Koro kendo chako yie gi BBI kara en chung mane majini tire godo ji dwarano. Itoboke nindi marariyo eno chima betting noendo emantika nyaka itoboke maradek sama bende koro ito wach jo Ruto ko binyalo neno kanyo nitiere achiel kachiel. Bob Kolimo continues to inspire many 1 year after his death. Mind yen kaone rapar mar Bobby Kolimo mabende ne en CEO ma Safaricom ntinya katipone kae ndi maduong' ahinya nyalo ng'iyo itoboke ni mar abiriyo Bob Kolimo mabende ne en CEO ma Safaricom. Wacho ni when easing restrictions and the virus lifeline my watchman tire kanyo endo paroni en gima lich ahinya onego bed ni pod wang'iyo ni to obedo nang'o. Kenya nitie namba 12 e Afrika ka endi kuom pinje masani koro gini koro osegoyo ahinya en wach malich ahinya kuom Kenya. Koro wacho ni koro jo Kenya madirom 6,366 sani oseyudo mago magin COVID. South Africa pod otelo ka nigi ji madirom 1,144. Joma oseng'ielo rengo kuro dirom ji 2,000. Mano en wach mantiere. Piny mangima en ji milion 10.4 sani endi koro osegamo kutego eko mag corona. Pod omedo mana dhi. Afrika ka endi koro eko 400,000. Omiyo ber mondo mi ji omed mana kawo mago eko mageno kange mawinjire. Kirinyaga MCA slash rather executive budget mane wach mokoro nitie waiguru koro kendo koro donjo lweny manyien gi jo Kirinyaga sani koro omaye budget mane oketne wach malich ahinya. Lack of numbers wipers MC's quest to impeach Ngilu mago weche mag counties mantiere kanyo janeno mar LTN wacho ni koro monda ng'ane tan mantiere weche mag tuke. Wach mantiere kendi matuko nyalo keto en Gor Mahia to hold elections on August 8th. Yiero mag Gor koro ibotim tarik 8 dwe mar 8 higa ni endi. Koro Gor dhi yiero sama bende koro wacho ni koro idhi yiero kombe 4 kende mamago eko gin kombe eko mag jakom, jalup jakom, jagoro mongire ma bende en CEO kod manendo ma bende en jakeno. Mano e ler mantiere kanyo endo. Atiko kod oboke mar The Star.
how MP Gachagua received 5.7 billion. Asset Recovery Agency has frozen 3 accounts to facilitate investigations. Mane wachimantire wachinika ndi MP Mama Thira Maindi en Rigathi Gachagua saniko rojo niko no yudo billion na beach nokta abirio ipenyo no yudo genadi saniko so chakandi kata no seket kum mago kumagin bende bengine mondo myongi ntokoro ere kaka chal nitire. Ene wachimantire boko indi mara ngwen ga beach tiap kanyo ndo malera hinya kaneno ka itobo kinimara uchiel any drama as EACC detectives raid Sonko's appeal office. Agency probing how governor acquired 500 million land belonging to Kenya Railways. Mane wachimantire Sonko pod weche nemedo mna bedo mateka hinya nyoro nyeji odhikanyo ndo magino bila gina ngoma nyo dhikanyo mwa mondo mikoro ongeni to koro ere kaka no yudo kama pise no nitiere no mabe wacho ni komsani ndi ningine ngomara million 100 to en bende en puoth reru okumar ngata ere kaka no nyewe. Diarrhea, amoeba and asthma top illnesses among students. Magi wacho mentire kanyo diep mendi nyal diema weche ko mag amoeba kanyakla koda kathunga magi sani koro gini tuchi manyoni koro nitiere malahi nyako mjoge ko magi jopuonjire nyalo somo manendo oboke nindi ma the star kanyo kaindi I didn't love my first wife, says Ted Josiah. Mende Ted Josiah wacho ni okono hero jawode mokwongo. So mane word is ingento enango matimore kanyo endo mndinge businessman and music producer Ted Josiah says his first marriage collapsed as it was lacking affection. In a recent interview with Grace Msalami on her show Unscripted with Grace, Ted said he did not love his wife the way he needed to be loved. Mane wachimantire. I lost 4 front teeth, says Uda Mundre. Kore Uda nelekeni mukore. Mage wachimantire kanyo yelo somo. Kanyo EPL drops on return EPL quality drops on return to action. Mana wachimantire kanyo ndo samakoro joja kutugotuwe mag English Premier League sani koro kaka nitu gichande koro dok piny. Mando ngimanyaka timbe nike chingene pile ngene kage moro bodha nyaka kwa time to obet ni koro oyom. Yes chimaka magi kano ka Burnley intensify European hopes. Ma wachimantire Burnley ndo mamoro mikoro gibende gituge Europa kata yot. Wachimara musotino ni kanyo bendo kwa maondo mikoro bedi ngano ndo manyalo yudo changa mapio sama bende koro the Reds comfortable mane wachimantire hope at last. Amina Mohamed sanikoro appoint ji madirom magoyeko bura mambende sanikoro bronge weche maga kaka yalo jaka doge weche maga tuke bang corona mind jatend migao mar weche maga tuke Amina Mohamed kod magoyeko achopo e giko machino ni ndi chindi mokwongo ma Julai en geno na nikiny biro chako rom kendo kodi mesa ni ndi sama chalo kama ndi mar mondo mi wangen to koro ena mo mantiere oboke kaka wamedo dhi kodgi nyime. Nyinga en Nick Okelo.